Tho mar Raila okelo to reality ni ng'ama ok otiyo to dhi dala. Bas, nyikoro moga juang odiochieng' machielo kawuono abet ka gi jatenda moro. Koro wuodwora, nyiswa jogi kawuono kendo ni in. Okay, erokamano mokwongo Pascal. An iluonga ni Julius Ounda, Jafuliza, kata Ounda Gen Z. Jowa moko kata minega moko be sani iluonga ni Ounda Taya. Awuod Awasi. An jang'wech e kom MCA mar Awasi Onjiko Ward. Kendo ageno ni Nyasaye dhi timo hono. Nyisa niya, tho mar babani gimoro midwaro ei Onjiko Awasi Ward. Ineno ni tho babani oyawo space, koso tho babani oketho gimoro, koso in pachi en nang'o? Mokwongo Pascal, ok adwa gombo wuoye wach tho Raila mang'eny. Ng'ama otho ok wuoye wi. Spirit nyalo chier machwada. But gima adieri mantiere en ni siasa olokore kendo ochange kabisa. Olokore nang'o? Tho Raila okelo weche ariyo. Eda maber or marach. Achiel kuom gino endo ma tho Raila okelo en ni sani koro onge resruok. Raila nyocha osebedo kaka jakony man konyo josiasa mang'eny. Miyudo ka ji nyocha liera e kode. Wan wadhi konyo baba malo. Mano sani orumo. Koro sani ground odong' ne in owuon. Ma ng'ata mochung' nitiere kod chir kong'eyo maber ni bedo ni ng'ane oundo osiep Raila ok nyal tama timo ang'o, ok nyal tama chung'. Koro gini en mana sera mari to gi gino endo misetiyo. In sort atemo wacho nang'o? Tho mar Raila okelo to reality ni ng'ama ok otiyo to dhi dala. Ng'eni koro ODM ticket kadipo ni nitiere nomination magi dhi timo ma fair, free and fair. Iparo ni nitiere jok moko ma pod party kata NEC dhi favor. Kosire ni koro wang'ni to gidhi gonyo gini mondo koro yawuo lara. Ng'ama japiny dware ma gidhigo? Pascal adwa koni ni ODM all along timoga fair nomination. Ena ni jowa ema gajore. Koro sida ni mantiere ga en ni wahero ga Raila kabisa. Wan ga loyal to baba. Makata bedo mane osegajwa to koro wawe. But being ni ne wan loyal to baba too much. Makata kogajwa to waweya. Ok ong'iso ni sani be koro kogajwa to waweyo. Sani kogajwa to wan be wang'iyo koka watimo ang'owa. Waduogo mondo jopiny otheg ji. Koro gimoro ni kia ni direct ticket kata mana ni kwalo nomination ok ane ka sani dhi konyo jasiasa. Sani gima dhi konyo jasiasa en japiny. Mako yombi ting'ang'a ni jowuok duo. Koro gichimre gi jopiny tir. Sani koro ichoma japiny tir. Tikonogi ni joka manyo chakier gi ka. Koro sani en kama. Ore wajo ni joka mana biro magi mae madwa timo. Awinji. Gimoro ni kia ni ticket kata ng'o. Biro chopo, dhi chopo kata ni ok ni dhi chopo. Ochopo sa ni dhi yombi ji nyaka gi ticket. In gi ticket ti yombi. Igoi pe. Awinji. Yes. Ticket ji dhi nindo ge ot. Ti yombi godo. Koro ineno ni chal ka gima siasa koro lokore ni jopiny dhi go kura ne mana ng'at ma giseneno ka tiyo negi. Definitely. Siasa change kabisa kendo siasa masani dhi biro Nyanza. En siasa mane nitiere Central, siasa mane nitiere Rift Valley. Miyudo ka ng'ata inyalo yier. Kendo ok ng'eni in gi pesa ori onge godo. Ing'iyo agenda magi to gi gigo eko minyalo timo to gi mitimo. Chon ka nugolo posters to nukawo pich Raila tuketo e bath picha maro kanyo ni mondo nyis ni in koro in jababa kabisa. Lucky enough an posters ga pok naketo picha e baba. Pok niketo koro picha obure mudhi keto nikech sani en ting bada. Ineno ni samoro kendo wachako dhi keto picha mar party leader masani manyien. Koso sani to koro kisechungi chama mar ODM to onge tiende keto picha ng'ato kanyo. Mar ariyo, ka dipo ni chama mar ODM onganyi, kadipo ni dhi manyo ticket no ginganyi, tidhi amua ni dhi chung independent kosi ni wacho ni koro ng'ama jo ODM osekawo chama dhi support. Okay, mokwongo we adwok kar picha. Pascal, adieri mantiere en ni thoth josiasa wa okia the protocol mar politics, gikia the structure. Yani
ng'ato koka MCA onge gima picha Raila konyego e posta ne because Raila is a presidential candidate iwinja ma ng'amonego picha Raila obede e posta ne ma onego picha Raila nyalo bet e posta ne en ng'at madwaro MP iwinjo nikech odhi konyore gi ng'acha but MCA president ne en governor ma picha governor emonego bed ang'owa koro mano team ne iwinja so keto gimoro ni keni picha ng'ato biro based on ng'awa ma jo Nyanza kata party mar ODM party ni michungo dhi chungo de ang'owa e presidential ma bende we are hopeful ni wadhi yudo direction maber koko miyo tiko jopiny ni kodi idhi wacho ni amba dhi adhiya koro kaka independent kata dhi manyo party moro kosi ni wacho ni ja ODM chama koro nyaka wa support Pascal nitiere decision ma ok inyal make kendi mondo mi awach ni achung nitiere jok mana seya godo mana gi kaluwore gi gik mana neno mana miyo joka kong'isa ni ounda kaluwore gi paro ma in godo inyalo resowa dichung so to jogo ne gin jopiny koro mo 2027 to nganya ticket tabiro dok ir jowa tanyiso ni joka ma na ugona kura to uneno koko bedo dongu neno ni atim nango direction magimiya emana biro kawo okanyal decide ni an koro ko maya ticket to kogine samoro jopiny mohera go eko gin jo party ne gihera nikech chama mbaka moro inche gore Kisumu ka ni chal ka gima ODM nyalo miyo Owili ni ticket Raila Amolo Odinga e koro sedhi to Owili ni does he stand a chance mar pod bedo governor ka Raila onge Pascal to be sincere or to be honest an personally kaka ounda an governor ma pod asiro en Owili Dr. Matthews Owili ok asire ne wach ni kani party nyalo miye ticket or baba ne nyalo miye but ka ng'iyo jogo eko mobire kom mar governor jogi onge development record ng'ato kokoron kata mana Kisumu Central alone oko deliver fully poko jo Kisumu Central poko bedo satisfied to dhano pa keno tiyo maber manyiso ni kata mana Kisumu Central alone samoro ok de back up fully iwinja iwacho not amerito maber yes otamerito maber mano is a reality Ojienda osebedo senator. Ayudo ground. Ojienda osebedo senator maembe ose deal gi county. Adwa mulo nigi one by one. And then oron politics kata bedo ne mjombe osebedo just for 3 years. Iwinja. Ere lony ma en godo modwa dhi rito go governorship.